Oyawore kama mamiti jana mar Lolwe TV machiegni nono mar Oboke okinyi masani tarik en 1 dwe mar 2 gana 2 to kod 20 to kod 2 odiechieng' mano mokwongo e dwene mar 2. Rwakne machiegni ahinya mamino Oboke iluonga ni Jesse Omondi. An kae kod Oboke adek, an kae to kod Daily Nation, The Star kaachiel to kod The Standard, mago obok madongo ahinya e pacho kae. Kendo abro fuono ni kata abro ledho ni moko kuom gik mabende koro nitie nikech ok wanyal dhi e iye duto githoth ahinya. Ka cheng'iyo wach mabende koro mipek e Daily Nation kae, wan gi big names on Azimio train. Iwacho ni nying madongo ahinya mabende koro wuotho mar Azimio la umoja motelnegi Molo Odinga nitiere kanyo. To kod The Standard, shock 10 billion fine for corrupt 4. Nitiere kanyo ji 4 madhi nyisi nyingegi kanyo mabende koro no mifwai ma kore already to 10 billion apar mbago joma bero tonre gi weche go mag NSSF. Kaachiel kod Raila battle plan to neutralize Mudavadi, mano Star ni koro nyaka gesa ni koro en wach mar siasa medwa ni mondo ere kaka bende koro Mudavadi gwenge mago magimbo mar piny mar Kenya bende koro konya bedo gi mbi Molo Odinga. Abro chako gi Daily Nation kae maka senyisi big names on the Azimio trend ite mano mokwongo kae nitiere kanyo Rafael Tuju ma en jagoro mar Jubilee, wan kanyo to kod Governor Charity Ngilu mar Naka, wan kanyo to kod Lik Nyanjui mar Duond Bura machielo bende mar Ubuntu People's Forum, DPK wan go Fula Waminyinyi, Muungano Party wan gi Governor Kivutha Kibwana ka PNU, wan kanyo to kod Peter Munya to kod Amason Jeffa Kingi mar PA, Maendeleo chap mar Machakos mar motelne kod Governor Alfred Mutua to kod KUP ma otelne kod Lonyangapuo. Mago weche mabende koro nitiere kanyo. To kod weche bende wadhi ng'iyo anena why I chose Ruto over Raila, mano Tabitha iluongo ni Tabitha Karanja mabende koro en jata tije mar Keroche. Iparo ni en osiep Raila Molo Odinga, tang'o miyo koro nodhi e UDA. Ite mano ma bende koro okwongo ka ibro neno tipo kata mar masira bende motimore kamoro kanyo. Nyiso ni survey social media gaining on TV radio as news source. Iwacho ni kanyo weche mag mbui koro kawo piny ahinya moloyo TV to kod radio nikech koro ji ng'eny mbui ahinya, weche mabende bro somo kanyo. Where love is sealed with a padlock, mano bende weche mago magere bro ite mar 2 kanyo. To kata kamano kodonjo ite mar 4, why Keroche boss nabbed Azimio joined UDA despite Raila friendship. Tabitha Karanja kanyo kisomo gimowacho ka, iwacho ni gimomiyo nodonjo kanyo en ni koro notimo nonro mare didek e gwenge mag Nakuru kanyo motimo nonro mopenjo jogo mabende gin johera mage ni to udwa ni mondo achungi otiko mane bende koro nyalo miyo mondo adhi abed senator ma Nakuru. Wacho ni koro duoko duto te kendo kwana tamalo koro en gima ne owuok kanyo ni dhi mondo ichung kod UDA. Emomiyo koro nicho wuok ji penjo ni tang'o miyo odhi UDA to en osiep Raila Odinga matuklu. Koro wacho ni mane gima miya bende koro notimo kowacho ni wacho Babera Odinga is a political enigma and that is an undisputed fact. It means well for the county. Wacho ni Raila Molo Odinga en ng'ama nigi mbi ahinya weche mag siasa kendo en jalo mosekedo ne kendo mano gima ng'ato ok nyal kwero. To wacho ni koro kata kamano nikech jopiny dwaro mondo tiko no siepne pod ni mana ki molo Raila Molo Odinga. UDA no power sharing deal in Kenya kwanza, mano wach mogol kanyo to kod jakoma mar UDA Johnson Muthama, mano seneta machon ma Machakos. So wacho ni onge riwruok moro amora ma oseketi e kind UDA NC kaachiel kod Ford Kenya. Omiyo koro joma wacho ni samoro gitiyo kamoro achiel japod onge, to wacho ni po nono nitiere winjruok ma gibro keto to ibro landa yanga gi thuolo ni onge gimoro ni NC support UDA kata Ford Kenya support William Ruto mondo odhi olar kom mar ker. Sani ng'ato ka ng'ato chung kende, gin mana osiepe. Mago weche mabende koro nitie kanyo. Lawmakers in make or break sitting. Iwacho kanyo ni koro nitiere kanyo nyinge joma opogore kae kama iwacho ni ok ginyal timo iluongo ni business without first constituting the House Business Committee, mano od bura bende koro iwacho ni gik mondo bende koro iluwo kae e yono makare. Big name in Raila's Azimio Party, so waseng'iyo kanyo nyinge ma bende Azimio Party idwaro ni koro odhi oter godo piny Kenya kuma dwarore nyaka chop giko mare. Weche mago maka kora nitiere kae kone ni register as a voter nikech en chenro bende rumo tarik 6 dweni kanyo. Weche mabende koro nitiere kanyo bong'eyo kanyo weche mag ohala kaachiel to kod weche go mag tuke mano chuno e toke kae. Nitiere weche mago mag tuke kaka Egypt
gi Cameroon bende koro dhi rakore e semi-finals ma bende koro kiny chakore kiny. Mago tuke mag Africa Cup of Nations. Tuke mane piny mar Cameroon konyo. Court throws out case against NEC merger of exam centers. Iwacho ni doho owito oko wache mar riwo kuonde mag timo penj medwa ni kanyo achiel. Iwacho ni doho koro oketo kanyo, ibo yudo kanyo okwacho ni NEC ok nyal timo mano. Kang'iyo kendo oboke machielo man go kama The Standard en shock 10 billion fine for corrupt four. Ji ang'wen koro go fwai mar bilion 10. Mano nikech mibadhi ma bende nomako gi NSSF. Mane bende ng'iyo kae king'iyo kanyo Francis Muturi Zuriel en achiel kuom jogo ma bende koro ne nitiere investment manager NSSF kama bende koro lal mar bilion 1.2 bende koro nitiere kanyo. Wan gi Wilfred Weru to kod Isaac Nyakundi to ka achiel kod David gi Dhaiga. Gi David Adhedho ogo fwai mar milion 802 machal gi mar Isaac bende milion 802, milion 802 mar Wilfred Weru mabang'e to koro bilion 2.4 man ng'ano go maduong' ahinya en Francis Muturi. Mago weche ma bende koro nitiere kanyo. Bende ibro dhi kae weche mago mag siasa bende titi mano mokwongo ibro ng'iyo kanyo pa jondiko ma bende ndiko kanyo. New record in war on grafters NSF fraudsters are fined 9.6 billion. Mano ma bende asenyisi kanyo mantiere ite kanyo mokwongo. Wach machielo bende en registers of voter kata IBC bende nitiere Oboke ite mar abich kanyo wacho ni koro kaw kura injalo bende poka kura jogo madwa loko bende loko nikech odong' dala abich kende koro. Patients can now breathe easy as NHIF hospital resolve rates. En mano koro fuong'ruok ne jo Kenya ni NHIF koro inyalo tiyo godo, pod inyalo dhi mbele gi tiyo godo e kuonde thieth mag ji giwegi. Joma mokadho riwruog jo ute thieth mag ji giwegi nogo matek ahinya ni ne chakre nyoro ne koro gidhi yie ne ja Kenya moro amora ti gi NHIF. Mano en ywak mane piny owacho ni koro noduoko chien pesa monego bed ni koro iduoko negi nikech kidhi kar thieth itiyo gi NHIF card pesano sirikal biro bedo ka duoko ne jogo ging'ado mago moti godo. Koro noduoki ma iyudo ka thieth mane itiyo gi siling 9,000 duok nyaka siling 6,000. Mano ne chake ng'anyo giwacho ni oyo ok gibiye. Kata kamano winjruok noketi kendo koro en gima winjruok ka gidhi godo nyime nyaka dwe mar adek. Suspect arrested after explosive kill 7. Mano much mar maruti ma bende koro nonego ji 7 gwenge mag Mandera odiochieng' mano manyoro kuchocho. Koro nitiere wacho ni ng'at achiel osemaki kendo koro chich kode kod tudruok mano maka mane wach mabedo oyangi kanyo to kod okwach kich. Showdown looms over members list for crucial house committee. Wacho ni koro odiochieng' mano ma kawuono koro achiedh nade igeno ahinya e od bura kanyo kaluwore kanyo ni koro house committee nitie ywak mano golo kanyo to joma nitiere house committee motenore gi wach mano ma bende ne ng'iyo weche mago mag od bura. Koro en ing'iyo ka iwacho ni jokanyo mane nitiere kanyo chal ni koro nitie side achiel kata ka gintiere side mar Azimio kata side mar koro miyo weche ok nyadhi maber. United Mohammed wacho ni well prepared and we have the numbers. Their intention is to paralyze the operation of the government and we cannot allow that to happen. Odito kanyo. High Court suspends implementation of 2020 traffic regulations. Mago ibro somo kanyo. How key seats threaten TIF if Ruto Raila comes. Iwacho kanyo weche mago mag mudhama masemi kachacha. Mundavadi Wetangula don't speak for lawyer Western leaders declare. Manyor Azimio ne nitiere kuma hotel ne Gatuli kod governors duto tema wuok Imbo mar Kenya ne gintiere godo Kakamega. Giwacho ni koro Mudavadi ok en jawache lo oganda lawyer. Bosomo kae weche mathoth ahinya. Pioneer CBC learners begin first national assessment. Iwacho ni koro grade 4 bende koro dhi nyime kendo grade 6 bende dhi timo penje margi mano higa ni omiyo koro gin joma nochako CBC dhi mbele. Bro ng'iyo kanyo ite mar 15 bende father of terror suspect happy his son is alive call for fair trial. Nyaparo Achich Salim Rashid mabende koro nichomake piny mar DRC jalno mabende koro setudi to timbe mag njore ahinya chakre Kenya nyaka Turkey nyaka Syria kodonjo gi ISIS. Rawera matin ahinya manotimo penj 2014. Wuon gi wacho no mora ahinya no yude ni chok ing'e kuma wuod gi no nitiere. Olembe Stadium where 8 died to host 2 games. Wacho no Olembe Stadium mano mabende en pap maduong' mantiere Yaounde piny mar Cameroon. Eme dhi go e semis kendo dhi go e finals tuke mag AFCON.
Semis jakore odiochieng' makiny. Star katieko godo ni Raila battle plan to neutralize Mudavadi. En wach mano mabende koro wach ni Oparanya says they will hold rallies in Busia on Thursday, Bungoma on Friday. Gidwa go touch ahinya e gwengego mag Imbo mar Kenya bang' ka koro Mudavadi Wetangula bende nosedhi kendo mako siep to kod UDA. Ex-NSSF manager fined 2.6 billion on 14 years in jail. Mano wach bende senyisi jogo bende ne oyudi mibadhi kendo go fwai. Uhuru Ruto tough trails in voter listing. Mount Kenya has only hit 12% of target, while DP Bagas has registered average of 8.55. Koro chal ne ntiere duok piny. Terror suspect, I want to go home from Guantanamo. Ntiere achich moro kendo kae bende iluongo ni Mohamed Abdul Malik Majabu. Bende koro iwacho ni osemaki gi 15 kendo koro dwani mondo odhi dala. Raila's team fighting plant against Ruto and Mudavadi. Mane wach campaign manyisi ni dhi timno. Weche mag kura pod ntiere gi oboke moro amora ka. Oka signal possible deal with Raila ahead of August. Iwacho ni jo Oka mano bende manyaka ge sani nitie Kalonzo Musyoka, Gideon Moi to kod Martha Karua bende sani koro gin osiepgi ahinya. Ichich ni samoro nyalo riwre to kod Oka. Mago weche mantiere, weche mag mudhama go ibiro yudo kanyo e The Star. Weche go mago ohala ntiere kae kod weche mathoth ahinya kaachiel to kod weche mago mag tuke mabende nene e oboke mar Star okinyi ma kawuono. Luong kanyo ng'ato ntiere referee moro kawacho ni referee Sikazi wacho ni could have died from heart stroke. Lucky I didn't go into a coma. Mago weche mabende koro nitiere kanyo. The fight is on. Mago weche mabende nitiere kanyo to kod weche ma opogore ibiro yudo kanye oboke gi adek mabende koro ne wantiere godo okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya kuom kete Lolwe TV gi oboke koro in bende kiyudo thuolo to iyudo mari maber to koro go through kata idhi e iye tutore chakre page 1 nyaka page mano mogik. To koro ber ni ing'eyo ni waselidho ni tang'o ma oboke ma kawuono marwa bende koro oting'o. Riti masani okinyi masani bed chak dwe e yono makara ahinya. Nyinga Jesse Omondi.